Nyakorongo juang dakika na uchiel tok sang'wen mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni chenro mar mbaka oromo kawuono chieng' tich ariyo ma en chieng' tarik 21 dwe mar abiriyo higa mar 2026. Chenro mar mbaka oromo chakre sani Nyakorongo juang chenro mabende biro bedo kadhi godo nyime nyaka rom kanyo saa 7 mar odiechieng' matayi chieng' tich ariyo ka chieng' tich ariyo nyinga Sharon Ong'ao. Kiny makawo Nyakorongo juang biro bedo kwa chako gi weche manyien wamiyo maino weche mopogore opogore mabende timore e aluora magwa. Bang'e ka onoromo kanyo saa 4:30 abiro bedo kadonjo e twak mara. Kiny makawo nadhi bedo gi welo adek. Thor wach mabende biro bedo kwa twakie otenre gi kepo mano mar ombulu mabende dhi nyime e kor gwenge magwa Nyakorongo juang. In iwuon bende isendikori kaka jalut ombulu motelo ne yiero maduong' mar higa manyien. Ka bende yiero maduong' wang'e ni biro bedo kibago chieng' tarik 10 dwe mar aboro higa mar 2027. Nyaka sani chenro makamano dhi nyime e kor Huduma Centers 47. Ponono en nokido thuolo Nyakorongo juang mano mar ndikruok kaka jalut ombulu mano e kinde ndikruok magalamoro kata enhanced continuous voter registration mabende piny Kenya notimo motelo chakruok mar higani. Par ni pod inyalo ndikori Nyakorongo juang mano motelo ne yiero maduong'. Kopogore gi ndikruok bende jogo mabende deher mano mar loko kama gigoyo ombulu ma ikinde manego bed ne iloko. Kopogore gi mano bende ber mar mondo mi ing'i ka ponono ni nisendikori tidwaro ng'eyo ka ponono ni skul mabende nindikore ni luto ombulu bende pod en macha. Koro mago e chenro mabende dhi nyime. Obiro bedo kwa ng'iyo kaka chenro makamago osebedo kadhi e gwenge magwa. Kwan mago mag joluto ombulu manyien e gwenge makaluo to gin mage. Koro mana ka pile ioronwa otele mago te machuo karede ka uchiel nono. Ponono ni nitiere kod achiedh nade makone kod kocha mar ndikruok kaka jaluto ombulu bende ber mar mondo mwasum paro makama. Chenro makama bende biro ni achiel kachiel kopogore gi wang' jowi iyudo wa e mbui mago mag oganda. Mbui mar YouTube wantiere, Facebook kanyakla kod mbui mar X. An owuon yude mbui maga gi nying mar Sharon Ong'ao. Gisani adwaro mar mondo mwachak gi weche manyien. Chenro mano mar winjo buch nek mano mar japuonj Albert Ojwang mabende nonegi e sel matesendo bila ma Central Bura Nairobi odonjo odiochienge mar ariyo kawuono e doho ma Kibra kama doho dhi mbele kod nono picha mago mag wang' dede kod winjo neno mar joneno mabende opanda magolo neno margi e wi burano. Achija uchiel moriwo nyaka mane en OCS matesendo bila ma Central Samson Talam bende obila mamoko ariyo kod raia adek mani nitiere kod Ojwang' e sel bende itimo negi nonro. Gisani bura makmano dhi nyime e doho ma Kibra wawinja nena. This particular part here? Yes, that's the main entrance to the cells. Okay. Yes. That's good. Are you able to recognize any of these individuals here? The one in uniform only. Okay. Yes. Who is it? That is PC Kimani, was the cell sentry of the day of that night. The sentry? Cell sentry. Those two other people. And what about this particular part? That is outside the station. Yeah. On which part? On the left, that is waiting. That's a waiting bay building that is outside the main building. So I was not able to view that Okay. time. Yes, yes. But having worked at the station, you're able to recognize it? Yeah, by then it looked like that one. Okay. Yes. And this particular part? Sorry. That was the main entrance to the main building, to the station building. According to my statement, the main entrance of that is what I was able to view. The officer in uniform talking to two people at the main entrance. That's where you see. Yes. Then the two, that is waiting area, waiting bay at the cells. The two are seen entering. They proceed to the search area. Inside the, yeah,
there's a data entry to the search area where the prisoner's property and like the shoes and belts are kept, and there's no camera inside there. And then there's another entrance. Inaingia kwa cells direct sasa. Yes. So that along this corridor, these are what you referred to yesterday, the honorable court as the cell. Yes. Yes, those are the holding cells. And what about this particular area you had briefly mentioned yesterday? That is the last cell that I was mentioning. Those are the two people that I was saying, the two individuals that was on the main entrance earlier, heading to the last cell now. The two individuals. Where are they walking to? They are heading to the last cell. Yes. Can we see them enter the last cell, please? That's where the last cell is. Yes, that is the last cell I was referring to. Okay. Right. Proceed on very slowly from there now. Are you playing? It's actually playing. Nyakoro mgajwanga chenro makamano dhi nyime doho manoma Kibra wantiere gi jafwambo marwa Cynthia Onyango mabende luonwa bura makamano ineno kanyo tipo mago mag wang' dede hema bende itimone gi nonro gi sane kuku mar wach makamano nyakoro mgajwanga wabiro bedo kwa winje kinde mabiro nyime. Kopogore gi mano en ni moko kuom jokanyo mago mag riwruok mar Linda Mwananchi mawuok e kaunti ma Bungoma owuok tung' mosu gi jowetegi mano mar duond buch UDA magiwacho ni goyo siasa marayany kendo buogo jatendegi ma en senator ma Nairobi Edwin Sifuna. Kagiloso e kaunti ma Bungoma johera mag Linda Mwananchi osingo mano marwako gi sironyo mano marwako jatendgi gi sironyo ne limbe mochane tim chinta ripero koda uchiel mar dweni. Bende gisimo mager joma negi paro mar rocho romono ne gibiro romo gi mok lwer. E kinde no bende ne gisundo jotelo mawuok e duond buch UDA mondo ochop singo mane gichiwo ne jopiny kaka gero nderni moloyo goyo siasa mag akwede koda njao. Tofauti sisi tumekuja hapa kusema kwamba tunakaribisha mtoto wetu na tuko tayari kumlinda na kukaa na yeye mpaka siku ya mwisho. Wale ambao mmejipanga kukuja kuvuruga mkutano wetu, tafadhali pia nyinyi mkwe mmejipanga vizuri kwa sababu pia sisi tumejipanga. Na wananchi wote ambao wako na imani na kijana yetu Sifuna, jitokeze kwa wingi, kujeni kwa pamoja, we embrace our own son. Na wewe kama unakula kwa Ruto, kula vizuri, ukule ukiangalia pingu pia mheshimiwa Edwin Sifuna tukiingia serikali yetu ukuja mapema kwa sababu sisi tutakuweka ndani. Whether you like it or not, this country must be rebuilt. And we don't have any other person who is going to do that except Edwin Watenya Sifuna. Please be guided that the president of the sixth president of this republic is none other than Edwin Watenya Sifuna. Ningalipenda kuambia timu ya Kenya Kwanza kiongozwa na Speaker Wetangula
Gavana Lusaka, Waluke na wenzao. Kitu wanatakana kuwa wanatufanyia, kuna MOU Wetangula alisign kutengeneza barabara Western yote. Watuambie hiyo MOU imefika wapi? Jaod bura masaboti Kaleba Misi okwedo weche mago mag johera mar jatend piny William Ruto. Magi wacho ni gibiro timo gimora mora madwarore e neno ni Ruto oyier kendo e tam mar ariyo. Kwacho ni kweth makito sirikal tesre biro rito kura mago mag Uganda. Koloso e skul sekondar ma Masinde Muliro e kar chung'od bura masaboti. Amisi wacho ni duoko e yiero madundo ma Olkalau en ranyisi ni jopiny nigi teko mar timo yiero margi moko wuondgi kod omenda. Amisi medo ni chutho gibeda kicha e kelo lokruok ne jopiny kendo golo oko telo magi wacho ni tiyo kod agoko ne Uganda. Asante. Guest of honor, my name is Innocent. Karibu sana. Majina naitwa Martin Munjalu, mwalimu. Sasa kuna watu walikuwa wametutisha sisi. Wanasema ati Caleb, wewe sasa unaona unapinga Ruto na ataiba kura. Kule Olkalau ameiba kura ya nani? Ameiba kura ya nani? Ni uongo si uongo? Kuna mawaziri walikuwa wakati wa Moi, walikuwa wanaambia watu ati hawezi toa Moi, hakuna wakati Moi ameshindwa kura. Wakati Moi alipeana bendera pale Kasarani wakiona walilia machozi. Tunataka tuambie Murkomen, Oscar Sudi, Kimani Chungwa, Musalia Mudavadi, Wetangula na wengine, wakati Ruto atapeana kijiti Kasarani pale Raila Odinga Stadium, hamtaamini macho yenu. Kopogore manya kwa mgojwa ngatiri county Makericho kama jotelo mawakeini maromo prario masiro jatend piny William Ruto kotelne gi jaod bura mateso South Mary Emasi opoyo tich mar jatend piny kuom thuolo mar higni 4 ka giwacho ni osekelo dongruok mathoth e pacho kae. Ka giloso e skul primar Makiptere e county Makericho, Emase okwedo kweth mobalo kod sirikal kowacho ni ginyayo siasa mar akwede mar dhoudi kendo gikelo tulo magiduto mabende ginyiso jatend DCP Rigathi Gachagua bang' yiero ma adundo ma Olkalau. Esechego hoko jopiny mondo sir tend piny kendo miye thuolo mano mar ariyo e yiero mabiro. Mimi nataka nijibu ndugu yangu anaitwa Sifuna. Juzi nimesikia akisema ati kasi William Ruto anajidai amefanya ati ni ushuru yetu, ati ni ushuru ya Wakenya. Kwani ushuru ilianza kulipwa leo? William Samoei Ruto hii Kenya alipata ikiwa kama inaenda huko ICU. Akatoa Kenya kutoka kwa ICU, saa hii Kenya inatembea, inakula, inafanya kila kitu kwa sababu imekuwa healthy na kazi inaendelea. Shukuru Erastus Ethekon kwa kusimamia uchaguzi huru. Hiyo inaonyesha kuwa uchaguzi yenye iko mbele yetu ni uchaguzi huru na kila mtu atapewa namba zake. Kwa hivyo sisi tunajua kwamba kama umechukua Olkalau hautachukua Kenya mzima. I want to tell the united opposition, you have no place, you have no business, you have no agenda. Agenda yenu tu every day ni kusema ati William Ruto, William Ruto. Sisi ambao tuko katika chama cha ODM tukiongozwa na Oburu Odinga tumesema ya kwamba sisi tuko katika broadbase, tunashikana mikono na Rais Ruto arudi tena afanye term yake ya pili. Jodolo mawuok e kaunti ma Busia okwa mondo okonye lando kwe e kinde maliet mar siasa medore pachoka ni mar negruok e wi weche mag siasa osemedore mokalo e pachokae. Jodako jotelo mawuok e kaunti ma Busia okwayo jodolo mondo ket maino mar neno ni josiasa onyayo kwe kindene. Ka bende piny owacho kod joma tiyo gi rowere e nyayo tulo onego wetimno kendo ginyisi ranyisi maber. Kaunti ma Busia na achiel kuom counties matimbe njore pok obede mathoth.
Let us do politics in peace. Na vijana pia tunawaomba kwamba siasa hii ya Kenya isiwe natumika. Someone mtu anakulipa pesa, ukuje sijui upige mtu kumbo, ukuje upige mtu na fimbo, na yeye mwenyewe unalipa 1,000 ambaye hata ukiumia haiwezi kukutibu, si ndio? Hatutaki mambo ya gunism. Kuna shida especially hapa Busia. Tumeanza kuleta mambo ya guns Busia. Tunataka hiyo ikome. Tunataka tusitumie vijana wetu kwa njia mbaya. Vijana wetu kitu wanahitaji ni ajira. Si ni kweli? Vijana si ni kweli? Wanahitaji employment. Tumeshuhudia kule Olukolau, tumeshuhudia hapa Mbere, tumeshuhudia hapa Malava. Polisi wanatembea na hao guns. Na baada ya hayo wanasema atu wanafanya uchunguzi. Uchunguzi gani ambao wanafanya kila siku yenye ishi? Watu hawana pesa. Hata wao wenye wanaenda kufanya mambo ya guni simu ni kwa sababu hawana cha kukula. So serikali kaa chini, angalia hao vijana, maisha yao iko namna gani. Tunahimiza aswa vijana wetu wazingatie kujitunza wenyewe. Wasikubali kutumiwa na wanasiasa kuleta vurugu. Wajue maisha ni yao na maisha itaendelea bila hata siasa. Ni lazima tuweka katika mawazo yetu ya kwamba tumekuwa tukiishi bila wanasiasa na hata wakikuweko bado tutaendelea kuishi. Kopogore gi manatire kaunti manyamira kama jodak kod jotelo mawuok kar chungod bura ma West Mugirango okodo tim mar wang'o skunde mamedo jimbore e gwengego. Kagiwacho ni tim makamago ikelo kod koso luor e kind jopuonjre kaachiel kod koso winjruok e kind jopuonj kod nyithindo. Kagiloso e skund sekondar Makura kotelnegi kod apisi mano mar jaod bura ma West Mugirango. Jodak go dwaro ni mondo tiek timbe makamago kendo kwero jopuonjre owere kod timbe mag wang'o skunde. Ka skundno mar Kura osebedo kod midhiero 2 moluore ka mogik en wang' mar od nindo manoweyo ka jopuonjre 57 onge kod gige nindo. Wazazi waongelesha watoto, tusiajie walimu, na hiyo ndio shida tunaona katika mashule yetu. Na walimu na nyinyi tunataka kuambia muweze kutimisha discipline kwa shule, kwa sababu indiscipline cases are now coming to be a menace kwa shule zetu. Mwenye akili timamu hakuna mtu mwenye atasema vitendo hivi vinavyoendelea kutendeka katika shule zetu ni vitendo vya kufurahisha. Hapana, ni vitendo tunalaani sana, na ndio sababu tunaendelea kuhimiza watu wetu, wawe ni viongozi, wawe ni wazazi, wawe ni walimu, kwamba tuungane pamoja hizi vitendo tena sisiendelee kutokea ama kuonekana katika sehemu yetu hii, sehemu ya jimbo hili la Busamaro, kaunti yetu yote, mashule yetu yote. Waje tuungane pamoja, tuongee na watoto wetu sana sana, na tuchukue muda mwema tuwasikize. Jodak kaunti manyamira hojiwe yore mopogore mano mar choko pikoth kako kenge mag kedo kod nok mar pi mabiro kaluwore kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Kagiloso e nyasi mar chwalo tangi mag pi e skunde e kaunti no. Jaod bura e kaunti no Jerusha Mumanyi wacho ni nok mar pi maler osemedo midhiero kod tuoche mathoth ne oganda. Skunde makwan gero maparo yudo tangi mag pi kokadho kuom riwruok moro kod apisi mano mar Mumanyi kagigeto kunyo kisima mag pi mabende biro bedo kamedo yore mag yudo pi. Mjue ya kwamba ile maji ambayo inakuwa harvested is cleaner than any other. Kwa hivyo katika mashule yetu ambayo tumepatia tanks, let the water be harvested from the rains. Na vile mmesikia, naendelea kusukuma mama, tutakuwa tukichenga boreholes katika Nyamira hii tukisaidika kutoka Lake Victoria South. Hizi tanks tumepeana kwa ajili tunajua zile mashule watoto wengi wanatumia muda mingi kwenda mtoni kuchota maji, na ndio maana tumeleta tanks for water harvesting. Hizi shule zote zenye nimesoma, mnaona hizo tanks zenye ziko hapo, I think mheshimiwa it's only 1 or 2 asijafika, but hizi shule zote nimesoma hapa. Tutahakikisha
tanki zimefika shule, na si tanks kufika tu, tutafanya water harvesting. Jobodaboda e kar chungod bura makanduye kaunti ma Bungoma owuok oko mar kwedo weche moko mawachore e mbui ni omenda maromo siling milion 3.6 olal. Omenda manochoki e kinde rambe mano mar jobodaboda chieng' tich abich kagiloso e boma ma Bungoma. Jobodaboda go wacho ni wach mikeyo e mbui e wi lal mar omenda no en yo mar ketho nyingegi kod chenro margi mar bero ochumi. Gimedo ni weche makere e mbui go ok bi duoko gi chien, kama gibiro neno ni pesa go ochwale ward ka ward mar kelo dongruok. Kwa wale wote ambao wanafikiria kwamba hii pesa ilikulwa ama pesa ilifichwa, tuliweka mikakati na tukapanga kwamba hii pesa baada ya kuchanga tutarudi tukae mikutano, na tutafanya mikutano mpaka chini kwa members wetu wa Kandui, na hii pesa itaenda kufanya miradi mpaka kwa stage level. Hii pesa sio pesa ya kukula, ni pesa ya miradi. So wote sote kuanzia Tutimarakaru mpaka East Sangalo, Township, Musikoma, West Bukembe, East Bukembe, West Sangalo, hii pesa kuanzia kesho iko kwa barabara inakuja. Mimi sijawahi iona mbunge kama huyu. By then tangu nizaliwe kutoka kwa tumbo mama yangu sijawahi muona, because amepanga mipangilio very smart. Wewe mwenye unalalamika ati makali sijui pesa yetu amekula, makali ya kule pesa gani nyana? Sikia ni 3.6 yenye tumechangiwa. Hiyo ni pesa yenye makali anaweza kula. Hiyo pesa ni ya bodaboda wametuletea. Ningependa kushukuru viongozi wote wakiongozwa na Speaker of the National Assembly na Farouk Kibet ambaye ni mdogo ama ni PA wa rais, kwa kushikana na mbunge wetu ili kuja kufanikisha siku ya Ijumaa wanabodaboda pia wafanye nini, wapate hela za kuwasaidia kusonga mbele. Kopogore banatire kaunti makwale kama jokanyo he sekta mar wuothe pachoka ikwayo mondo med mako motegno tiyo kod tuktuk matiyo kod teko sitima kendo bolo mago matiyo kod modhi kaka yor keto alwora obed maler kod bero chenro mano mar dongruok. Koloso e kinde hingo higa achiel mano mar tiyo kod tuktuk mag sitima e alwora makadhwadh nam chumbi. Jakom weg tuktuk e pachoka Vincent Were wacho ni moingo counties 35 mapod tiyo kod tuktuk matiyo kod modhi onego rwak tiyo kod mago matiyo kod teko mar sitima. Kopogre kod ler mar mano mar kelo ler mar alwora, derepe mago mag tuktuk wacho ni tuktuk mag sitima kelo yot kanyaka sani giwacho ni moingo geche 2,000 osekungo moingo lita milion 1. Ongelei tuktuk kama zile vyombo vya usafiri, ila tunaangalia yale maisha ya wenzetu katika Kenya ambao tumeweza kubadilisha, kuwapa kazi na kuwapa nafasi ya ili kuweza kukimu yale mahitaji yao. Ukienda sehemu za mashambani unasikia kama kuna mabadiliko ndani ya sikio lako, na hii inatokana na ile kelele ambayo iko katika miji zetu kutokana na vyombo vile tunavyovitumia kwa usafiri. Na kwa hivyo tunajaribu kama serikali kuhakikisha kwa vyombo zile zinaingia sasa ni zile za kielektroniki ama EV vehicles, na tuweze pia kupunguza ile shida ya sound pollution. Ile cost of operation tunapata gari la stima, the cost of operating gari la stima inakuwa ni chini zaidi kuliko cost ya kuoperate gari la diesel au la petrol. Kweli ni chombo tu ambacho kina manufaa zaidi katika kusave, unaweza ukasave pesa vizuri compared na tuktuk zingine. Manenja tenja punjre hembalariany mar Technical University of Mombasa Elvis Otieno mabende hongere kod nying mar Beast witonge mane. Elvis ikoni ne opodho apoya nono kendo ne oring kode e kar thieth moro mar jigiwegi e odhiambo manyoro kama ne oyangi ni chunye ne ochot. E ote mare mar lit kod kuyo, jagore migao mar arita Dr. Raymond Omolo yango Beast kaka rawera manuwuok oko motegno mar kelo rowere wetene kanyakla e tayo chenro mopogore opogore mageto dongo gi kaka rowere. Governor County ma Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir bendo yago Beast kaka rawera manuwuok oko motegno mar telo kendo tayo rowere gi chuny maler. Gino momiyo ne obedo gi uma maduong' e County ma Mombasa. Jod bura ma Embakasi East mano Babu Owino bendo yago Beast kaka osiepne mano mangita gi del.
kolero ni nenra wera majahera kendo machunye ler kendo tho mare oweyo fuk maduong' ne rowere. Ote maket kod mago bende ochwal gi jatend japuonjre e mbalariany mar Tuma Peter Obiero makoni tend Elvis ne okonyo rowere mathoth e mbalariany no. Ringre mare okan e kar kano ringre mapandi ya Mombasa motelo ne chenro mano mar ik mare. County Mama Queen omiyo nyamreche machiwo thieth e gwenge mago mag ndigni mabende biro bedo ka konyo e wuoth e dier gwenge e gwengego e kinde mabende gichiwo thieth. Ndigni go nomi nyamreche mano chiwo kwayo mondo ong'iewnegi ndigni mawuok e Ward Sadek mawuok e kar chungo od bura ma Kibwere. Gavana ma county no Mutula Kilonzo lero ni ndigni go biro konyo nyamreche e kinde ma giwuotho ka gichiwo thieth e gwenge. Katika na shughuli ya ukaguzi na shughuli ya CA. Some of the things that you kept telling us to do is their commodities. They to commission these bicycles because walisema this is a very important. We are now going to make your work easy other than giving you a bag, giving you facilities. I have instructed, and it is in the budget, that you will get what do you call glucometers, strips, painkillers, ndawazia wetu dewormers, and others back into your bags. Allow me to congratulate the MCS who budgeted these things. Because walisikiza ground. Hawa namna gani? Na ground nikasema mnataka nini? Ground ikarudi tena ikasema inataka free ambulance services. Si ndio? Ground ikasema mnataka free medical Mutula care. Na si hizo vitu governor amefanya na hawa MCS. Makueni has set the pace, and I am glad that this is only but a beginning. We'll be expanding our bicycles as we go along. Nyakoro mgajwang dweche ochiko nyaka ne mane enogai mar ODM Raila Odinga wit ngimane. Giko ne piny owacho osidhayanga gedo mano mar hemko mar jatelo no ndamo manok kende but hemko mano mar wuon mare Jaramogi Oginga Odinga e pargi makango ka Jaramogi. Kaka jafamarwa Steve Biko lero. Gedo no biro ka thuolo mar dweche ariyo kendo biro bedo kaka kar tiegruok e yore historia kod kit chia mar telo mane Odinga onyiso e safar mare mar siasa higni bura. Thuolo mar dweche chiko mokalo Kango ka Jaramogi osebedo ka rwako welo mopogore mabiro chiwo luor mogik e liend mane enogai mar ODM Raila Odinga. Kuom thuolo no duto piny owacho osebedo kod chenro mar gero hemko mar liend Odinga, gino mabiro bedo kaka rapar kod kar tiegruok e yore telo kod kit demokrasia mane Odinga okedo ne nyaka e thone. Is a national heritage initiative to honor the Right Honorable Raila Amolo Odinga, whose leadership, democratic advocacy, and public service have profoundly shaped Kenya's political evolution. He reminded us that institutions must be stronger than individuals. Leaders must remain accountable to the people, and political competition must never destroy the nation as we seek to serve. This mausoleum must become a shrine to democracy. It must not belong to one political party, one community, or one election. Record Samson Malaki, maen jagoro mar udi, hemko no ibiro gere i thuolo mar dweche ariyo, kendo biro bedo kod konde 5 kata Pentagon, kendo biro bedo e ondamo maromo mita 8 kende, kowuok e hemko mar Jaramogi Oginga Odinga, ka bende gibiro tude mar chiwo thuolo ne welo mar limo hemko ariyo go. And the purpose of this particular scope of work is also to facelift that particular mausoleum. Apart from that, once you set up the Raila Odinga mausoleum, and of course facelifting Jaramogi mausoleum, we'll be able also to do the landscaping around it. And of course, part and parcel of the scope is upgrading the internal roads, fixing the exhibits that are already dilapidated, fabricating of the new gate facade. We have 2 gate facade where we came from, where there's that signage of
Kangoka Jaramogi and this gate facade that we've just come through. So those are 2 gate facades that you are going to do in the next 2 months. Apart from that, we also have general landscaping work to be done and installation of new signage. Kamano bende, Jatend Migao mar Lweny Saipan Toya oyango ni gedo no en yor par ling'any kod chia mar Tendo Odinga kendo ibiro gere ei kidienje 2 ka kidieny mokwongo kende biro muonyo omenda maromo $30 million. And my greatest assurance is that we are going to deliver a state-of-the-art, full quality of a project that befits our hero, the Right Honorable Raila Odinga. We ran on that particular prefect in the sense that for Raila Mausoleum, we've actually adopted the 5-sided figure or the 5-sided shape, which was very, very synonymous with His Excellency Raila, and that is Pentagon. So the Pentagon is an aspect of the client fees. That particular client fees represents strength, represent power, represent force. It represents unity, solidarity, and collective purpose. Kano eloso lo familia mar Jaramogi, ogai mar ODM Oburu Oginga, opoyo okang' ma kamae, kojiwo mondo mi kik wegorak tim tich moyuothore ei kedo kod saa. I hope that that hurry will not compromise quality. I hope that quality will be retained and it will be as good and as modern. A living monument, not only a building, but a place where the story of Baba shall be told for generations to come. Kodong dweche 3 kende, tehingo raparo mokwongo mar maneno gai mar ODM Raila Amolo Odinga, chenro mosebedo kadhi miyo kae kuom thuolo mohew dweche 9 mar neno kanyo mane oiki Odinga, koro biro chung' kuom thuolo mar dweche 2 mar chiwo thuolo ne gedo mar hemko mare. Hemko no ibiro gero ndamo mana manok kende kowuok kuom hemko mar wuon mare Jaramogi Odinga. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakorongo jwang' jotelo kaachiel kod jogo mantiere sekta mano mar limbe kadhoadh nam chumbi onyiso luoro ni sekta no kidek bedo kod ng'ikruok kadipo ni josiasa biro dhi nyime kod siasa mag nyaya kweda kod kelo tulo. Magne giwacho bang' mane en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua semo welo machano timo limbe pachoka kotoni arita kwe sani rochore to chutho nikech weche mag siasa. Joja oko ni kod lerno. Even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with the goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, between now and the next election, to stay away from this country. En ote mane ochiw gi mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua masani onyuolo paro mopogore to chutho ne jogo manie sekta mar limbe kaachiel kod jotelo kadhoadh nam chumbi. Kotelnegi kod jatend migao mar mwandu manie lo Hassan Joho, jotelogo ne jowuok tung' mosuo gi Gachagua magituoni temo kelo rochruok e sekta mar limbe kadhoadh nam chumbi. He began by giving Rironi Summit a very bad name. Then the rail, the Asia that is going to Kisumu. Now he's targeting the tourism industry. And you know our economy in the region is driven by the service industry. But he never criticizes or even attempt to speak around the project that happens in the areas. That is somebody we should ignore. In fact, he should not be anywhere near voters because he is only minding his own personal interests. And therefore we want to condemn his remarks in the strongest terms possible. But then, you know, when you come up with issues that are so hatred in nature, that by killing the economy of this region, you feel that people will end up feeling more destabilized and that votes will go less and less is truly wanting. Gikoni en midhiero ni sani weche mag siasa item tigodo e kelo pogruok e kind oganda jo Kenya. Sijamsikia kwa mtasari wake akisema kuanzia sasa kahawa isiende nje tena, chai isiende nje tena kwa sababu chai inatoka kwao. Lakini utalii usije kwa sababu unaathiri mtu wa pwani. Kama unaenda rafu tutaenda rafu. Yes. When you touch our
uchumi will touch you personally. Yes. Because we can't employ the hundreds of thousands or millions of the young people that work in the coastal line wakifutwa kazi. En wach mabende ne osema lich mokalo gi jokanyo e sekta mar limbe. Kokalo e oboke ma ochwoye kogno kod jakom riwruok mong'ere kaka Kenya Tourism Federation Odek Fred, giparo ne Gachagua ni welo matimo limbe e pacho ka ok bi e weche siasa kendo ok owinjo rwak siasa e weche mag limbe. Giwacho ni kata obedo ni piem mar siasa en demokrasia, Gachagua ok owinjo rwak weche mag limbe e pogruok mantie kindgi kod josiasa wetene. Giyango ni sekta mar limbe en mise maduong' e uchumi ma pacho ka, ma ok owinjo jatelo moro amora ma ohero Kenya bed gi paro mar kethe nikech dwaro mar siasa. Okoni jolimbe mabiro e pacho ka ok owinjo bed kod luoro kaluwore ni arita margi en gima omi pek, ka okwayo josiasa mondo mi ogo siasa ma ok nyal hinyo uchumi ma pacho ka. Wach ma kamano ne bende osegi moko kuom jodolo makoro nyiso josiasa mondo mi johore mos kendo tangi weche makidek rocho ngima oganda jo Kenya. Kwang'iyo 2027 anene ka gima podwa nyalo bedo mana gi kwe ka josiasa wamago siasa sani ogo siasa mariwo oganda bedo gimoro achiel. An kaka jodolo wachung' gi yie gadira ne kokalo kuom lamo Nyasaye kod tudruok gi kijendewa matindo. Wangeni onge gima dhi timore marach. Kama utalii utaharibika, Mombasa yote itaharibika. Vijana watakosa kazi, wamama watakosa kazi, manake utalii Mombasa unajilusha watu wengi sana. Magi na giwacho ka jagoro e migao mar limbe ngire Julius Bitok ne bende oseweche makamago kolero ni piny Kenya dhi nyime kod keto maino e chenro mar lombo welo biro e pacho ka lek margi en yudo welo milion 5 kochopo higa 2028 kopogore gi sani makwan welo matimo limbe e pacho ka ne ochopo milion 2.7 higa mokalo. Ukisema unaweza ongelea watu wenu kalao, hata sisi tuongelesha watu wetu wa pwani. Huwezi kuwa na monopoli ya kuongea na watu wenu, lakini si viongozi wa pwani walizoongea na watu wetu. Safari ya situjaribu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Ndakwaro mgajwange siganda George Aoko ben makilwe giko marweche manyeno kiny makawuono dakika hos kadho 40 kod adek tok saa 4 mar okinyi. Nasingo ni bang' weche manyien to koro biro bedo kwa donje twake chenro mar mbaka oromo kiny makawuono ber kwa loso kotenre kod kepo mano maro ombolo kepo mabende dhi nyime e kor gwenge mopogore welo ni sene posters bende berni wenda bende sichopo akaw thuolo mar mondo miami gi thuolo mar moso kapok akaw yo matin abro bedo kachako kanyo gi Kennedy Odondi mabedo kene wende wang'ia hinya Odondi machiegni gin mar nchiyo makare kamano na vera saron kuomrwa kwa studio Ramogi so wabomba gi niko nani takaw mna thuolo mar moso niko nani kumara mama gintie ochakore dho wadi nam chumbi nyaka nyatike wuotho gi kageno Nyasaye urito gi kendo gichiewo okinyi maber ma chieng' Tuesday. Ne wakwayo ne odiochieng' maber. Ero kama na inya kopogore gi Odondi Nyakwaro Mgajwang bende wantiere ka gi Tom Nduku machiegni chiemo maber. Achiemo maber. Ise ikore network. Olore gi mipenjo. Kama na inya. Nyakwaro Mgajwang wendo na machielo Easter chieng' bende nitiere mbui mano mar Zoom. Akeni Easter bende oseikore ne wuoye. Easter nyamuna ka thuolo mar moso wa Easter nitiere county mano ma Kisumu. Easter mana kama Nyakwaro Mgajwang mage welo mabende yantiere godo yena mar mon miaka yo matin kwa duogo koro wabro bedo kwa donje twak maro bende iseka ombolo mane penjo maduong' kik dhi mabor.